Nejaneno Malolwe TV en odiochieng' machielo kendo mwamole studio kaendi mondo mi wago mbaka kotenore koda chenro mapile mar ngima mwandu. Mana ka nying chenro en wago mbaka kaendi kotenore koda gigo eko manyalo hinyo ngimawa, manyalo loso ngimawa. Omiyo odiochieng' ma kawuono e studio kaendi wadhi go mbaka kotenore koda wachno endo mar komo nyuol gi dho mbogo ong'ere ni family planning. Luonga ni Ruth Ochungo, ane matai ka achiel koda laktar bende wan go e studio kaendi madhi miyo thuolo mondo mi wach nyinge gi kama wae kaito chaka twak modo chieng' ma kawuono. Machiegni daktari. Bero kamano Ruth. Nyinga Moses Olungo Komo, atiyo gi migawo mar rito ngima. To ajasuba, ahero kiluonga ni jasuba. Ayasuba, Rusinga kamoro ni kama yobi. Kamano Ruth. Yes. Kachiel wachaka twak wa ma kawuono ni endi kendo kawuono wadhi wuoyo kotenore koda wach ni endi mar komo nyuol. Komo nyuol en gima osewach kuom thuolo buora. Komo nyuol en mbaka mosego kuom thuolo malach. Kata kamano nitiere ng'at moro pod penjore to komo nyuol ni endi en ang'o? Ero kamano. Ruth, komo nyuol gi dholuo maber en yudo nyathi seche midware, nyithindo moromo minyalo rito e ngima ma idakie. Matiende ni ng'ama ok nyal yudo ka dipo ni odwaro nyathi, obiro ng'ado ne rieko mondo yudi. Ng'ama yudo be nyiso ni go yandama moko, nyithindo bedo machiegni ahinya. Ga yandama moko kinyuol, kaka wajo health wadwaro ni kaber nyathi kolupi to nyathi moluwo cha bedo ja higa 2 eka moro be luwo bang'e ka. Matiende nyathi mokwongo wuok cha, Nyasaye okwongo micha, imiye muda moro modhodh go 24 months, mano en dweche 24 ma en higa 2. Iyudo ni nyathi kokodhoth mochopo higa 2 to samo nyalo bedo gi midekre. Koro komo nyuol en yudo nyathi sama idware kar midwaro. Mano kamano. Moro mirito. Ma inyalo rito kaluwore gi ngima midake. Ok ni koro gichako gibedo baden. Yudo nyithindo minyalo rito. Kino ka in yuto ni samoro kiketo gi mang'eny tich biro bari ndasi. Puonjogi, rwakogi. Kamano. Yes. Gin yore mage mag komo nyuol? Opuodhi gi migawo mar thieth. Ero kamano. Ruth, komo nyuol nigi yore mopogore opogore. To mwathoro bedo gi osiptal achiel en sindan michuoyo miyo. Machielo en coil ma mine muonyo. Wan gi kondom be method. Nitie moro miketo e bat ka. Ete ni coil ma mine muonyo? Coil ni muonyo? Pills ma mine muonyo. Yeah. Kawacha ni koro coil iketo yor nyodo mar miyo. Pills mine muonyo ma ithoro yudo ni omuonye every evening kata samoero to ithoro kwani gi muonyo dhiambo kodhi nindo. Wan gi mikete bat kaka kawacha cha. Wan gi ma waluongo ni permanent ma ka ng'ato dhiti samoro ilore chuth. Obed dichuo, obed ng'ama miyo. Wan gi moro mar waluongo ni natural. Natural gin ga 2. Achiel, miyo nitie ma koponi okonyore to ka nyathi pod nie thunde odhoth. Tido ni miyo ni onge uwezo mar chako mako ich. Machuno ni nyathi cha nyaka gole thuno eka obiro mako ich. Kendo wan gi machielo ma waithoro practice gi jo Catholic sana. Waluongo ni natural ma miyo ng'iyo ka ndalo ma dende liet nyiso ni tonge ni machiegni, ndalo no obedo gi mse mabor matin. To ndalo ma dende ok liet ahinya, nitie kaka ichiwo thermometer ma gipimo go gi kalenda. Koro ma miyo mama ni oonge yath momuonyo, en opimo na dende ndalo ma dipo ni tonge ni machiegni to gipogore gi mse. Kata mosekalo to gidhi mbele gi mamoko. Ere ka ng'ato nyalo ng'eyo ni koro sani endi del maliet ni endi en mar tong' opogore gi liet mar tuo? Ero kamano. Mar tuo ibo winjo ka dendi opogore. Nitie mar liet mare kaka wakawo thermometer, nitie kaka ng'ama mano method mutiyo go wapuonji for a period of time. Koro nitie kaka ikete yuothi kata ikete tielewi ka kaeto i-record daily. Mar tuo biro dhi beyond normal. Mar kaka normal temperature, the highest normal temperature en 36.7 degrees centigrade. Onyalo dhi to 37.2. Koro mar tuo bedo nga 38 kadhi mbele. Okalo 37 ka. Koro mari maliet inyalo yudo ni in kirekod nga sama en 36.0 samoro dhi up to 37. Nyiso ni weche nika. Nikech yudo ko en ga
36.2, 36.4, 36.0, 36, ene 36 kato chiemo ipoko chopo 37, even 0.2. Koro mar tuo to bedo beyond 37.2. Eno bedo chako 37.8 kadhi mbele. Ahinya ng'ama tuo yudo ka en 38. Yeah. Wach mar komo nyuol ni nitiere familia moko ma pok orwake kuom thuolo malach. Budhno ne kar ber ma komo nyuol kelo. Ngima mar familia. Erokamano. Apan mano wach maduong' wacho ka nitie ber mondo mi ng'ato opang usasi. To ber mwa pacho nitie ahinya kaka dakteche en ngima miyo cha gi ngima nyathi cha yo manang' mi gidhi maber. Sama miyo pek dende nigi sida. Kosenyuol rito nyathi cha dwaro ka dende okwe. Miyo samo okonyore nitie kaka rembe wuok odong' ka dende ombekni matin. Koro ndalo ma dende ombekni miyo ni ok nyal timo tije mapile pile. Miyo ni koponi onyuol ochako nyuol samar timo tije mapile pile ka be onge go. Obedo miyo man gi midekre. Koro komiyo thuolo mar oyudo nyathi sani to ka muda ochopo higni 2 kapok omako tiyudo ka dende duogo mas kawaida monyalo timo tije moko. Nitie mine moko ma samo pek to chalo ng'ama tuo makoro en ng'ama osiko tuo. Koro mondo miyo ni oyud thuolo ngima ne oduok sawa nyaka omi gap mar nyathi chodhoth maber, nyaka obed ni koro tuoche moko mang'eny ka onge. Miyo ni ji konyore nga e udi. To ka ji konyore e udi ok onego bed ni en tich mutiyo en kelo nyithindo. Onego bed ni nyathi okelo ber to yore mar yudo tonglo chako yudo thuolo mar dhi. To nyithindo ging'en samoni gi midekre idwa ni tere hospital, idwa notim nade, nyithindo gi odwaro company cha. To ma koponi itiyo ma tich mitiyo to yudo ka kelo sida. Machielo moko wacho mbele kanyo kaka mondo nyathi rit maber, ochiem maber, dwaro ni gin jok minyalo rito. Thoth wayudo ni thoth gik mwakelo, pesa mwathoro tiyo mwayudo, king'iyo pesa mitiyogo maber e yuto ni, thoth gidhi e chiemo. Matieni kikelo jok mang'eny e ot, pesa dhi rumo e chiemo ma in kata ot ok nyal gero. Pesa dhi rumo e dhi sikul. Idwa tero nyithindo gi sikul, iyudo ni koro ok nyal. Koro en rambe mondo gidhi sikul. En koro isiko kuom wedeni makna bad nyathi. Nyathi koko dhi sikul dhi kelo sida mbele kucha. Nyathi koko dhoth maber, min gino gole thuno chon, nyathi dhi bedo jamidekre. Koro mondo mi nyathi ni bedo jamidekre ma en tuo moro amora mogo oyude, ogoye, nyathi ni oyudo thuolo modhoth maber, nyathi modhoth maber obwongo ne bedo motegno kendo kodhi e klas otiyo maber. Nitie seche miwacho ni ma yom nade ka ng'ano kodhoth. En ga adieri kaka wadakteche, ng'ama no kodhoth maber bedo gi sida, obedo gi midekre. Gima yudo e piny ka mang'eyo ka ot ji ng'eny hera tin. Ka in gi nyathi achiel yudo kihere saidi, ka gina ye kopo ni nyithindo ochopo 4-5 hera onge. Hera dok chien. Kata moro no nindo kech, you don't want to know. Koro hera dok chien mondo hera obedie. Gik mwan go sani nyalo bedo ni an kata gi ekadek. To ekadek gimara ng'at achiel. Nyithindo gi kodongo mochopo kuma ko gin be gidwa bedo gi kargi, gidhi dwaro kuma gidakie. Gidhi chako laro gima eka na dek cha. Ng'ato dware koro samoro te. Ng'ato en osekawo 2, koro koko gichako bedi. Koro tin e ot miyo uweso bedo mayot ne ng'ani kama mi nyithindo gi donge yo makare mag dhi sikul mag bedo kere. To kai uweso mar tero nyithindo gi sikul odhi otamo jaduong', odhi otamo jadala, nyithindo gi madhi bedo criminals makoro chando ji korwe. Gima moko madiponi wiye nyalo yudo. Daktari, kaporo wadhi mana mbele kutimne koda wach niendi mar komo nyuol. Wang'e ni sani endi nitie nyaka nyithindo madhi sikul, nitiere mine wanono mi gibed gi nyathi achiel kata 2 kata 3 e ngimani. Yes. Onego bed ni en ng'at mane monego bed ni komo nyuol? Erokamano. Ruth kanye inyalo penjo maber. Ruth, chik mar sirikal wacho ni ng'ata moseng'eyo, mosebedo motegno mong'e dichuo kata ong'e joma nyiri onego dhi opang usasi. Chon waparo ni ng'ama ng'ongo mosekendi kata ng'ama ng'ongo mosechopo 18 years ni ema nyalo dhi. To policy mar reproductive health wacho ni ng'ata moseng'e dichuo obed ng'ama miyo
onego bedni obedo gi thuolo mar dhi komo nyuol. Nitie nyathi mo chieng' maromo kapok nasomo policy no, nyathi ma ja 13 years nodhi keto implant. To kaluwore kaka nasomo e college, implant, depo gin gik ma kabeto ng'ato onego tigo kanose yudo nyathi. To ka nyathini nadhi to nyisa apenje ni ang'o mitimo ka? Ni abire family planning. Family planning mar idwa kondom? Ni abiro keto mikete batcha. Onge familia kor pinyo gik mokomo. Tapenje to nyisa ni dong daktari manowacho ne mama ni abi. Koro kadok anono tayudo ni kare polisi obiro manyiso ni ng'ata moseng'e dichuo kaka ng'ama nyako kata dichuo ma wuoyi moseng'e ng'ama miyo onego bedi komo sasa. Koro gimna some college ma policy noketho, nitie ng'ama nitamo ni ma in pod okitigo. To sani chik wacho ni modwaro ne mimiye. Koda ng'ato biro pok nobedo gi nyathi to dwani olore chuth. Modwaro ne mimiye, mano hakine. En tiji mana mar nyise ni midwaro ni mae berne to mae rachne. To amua ni daktari gik misewacho ga sewinjo te, an miloro chuth ni ema dwaro kata pod ewe ni aonge nyathi. Koro mano haki mar client. Manyiso ni nyaka nyithindo ma pok romo 18 yienegi komo nyuol. Nyathi mora mong'e ni oseng'e dichuo. Iga ti koro kwangi. Iga wang'iyo ni nyathini oseng'e dichuo, owacho ni oneno ga joma chuo to dwaro family planning. Chik dwaro ni miye. Mana kaduoki chien matin, awinjo kacha kanyo nitiere yore go mag komo nyuol monego bedni joma mine tiyo go mana ka gisenyuol. Erokamano. Gin mage? Erokamano. Ruth, nitie methods moko ma kaka depo ka ng'ama miyo tiyogo to suppress hormone mag estrogen. To kose suppress hormone mag estrogen mondo wuog e remo kawo thuolo. Koro ng'ane pok onyuol kodhi otiyo gi depo ni nyalo suppress hormone ma koro sama obiro dwaro nyathi to nyalo kayo muda. Omiyo nitie rumors moko madhi ni depo kitiyogo to lori chuth. Nitie diri matin e gino. Depo kitiyogo to sama koro inyalo dwaro nyathi nyalo kawi muda kirito mondo wuog e remo ma koro wuok mowe tongi ni tong koro ni thuolo nyalo wuok kaonga muda. Omiyo depo ropa okoyie no tigo ng'ane pok onyuol. Mar ariyo, coil be dwaro ng'amo kendi. Manie ode. Coil ok apan dwaro ng'ama pok okendi maneno ji mang'eny nikech coil chalo gimoyawo dhofuko. Ma dhofuko ni ka chafu kaka mag tuoche gi donjo to yudo yo nikech nitie kaka odong' momiyo kute kakalo. Koro ng'ama samoro neno nyango neno uma neno kotiyo gi coil inyalo poni ndalo ma koro dano nyuol coil chalo semiyo kute donjo fuko modhi odor. Koro coil to gol nyuol be koro samoro tamo. Gikanyono wang' make mana matin. Nejaneno Malolwe TV, wakawo mana yueyo matin kod duoka indi, pura dhigo mbaka gi laktar ka indi jalony oleronwa kotenore koda weche go eko mag komo nyuol. Kwa duoka maendi, nikech wang'eni nigi berne nyaka bede koda rachne, wang' nolerno ni to gin rach mage ma samoro gin midhierni mage ma samoro ng'ama miyo nyalo rodhno godo e kinde go eko ma okomo nyuol. Luongani Ruth Ochungo, kawo mana yueyo matin, waduogo miyo kik idhi mabor gi TV mari mar Lolwe. Nejaneno mar Lolwe TV, ageno ni puro dhi mbele, kendo wapuonjore ka indi kotenore koda weche go eko mag komo nyuol kata midedo gi dho ombogo ni family planning. Mana gik mane wawe godo, ne wawe ni koduoka maendi, to wadhi ng'iyo midhierni ma samoro komo nyuol nyalo kelo e kit ngima mar ng'ama miyo. Puro go mbaka ka indi kod laktar Moses Okomo malero weche gi endi. Luongani Ruth Ochungo, wadhi mbele. Daktari? Yes. Weche mang'eny osewachore kotenore koda komo nyuol. Mara ka in jalno ma komo nyuol, inyalo pok inyuolo nyathi ma onge ite, ma onge wang'e achiel. Ang'o ma dang' iler wach ni endi ka jalony? Ruth, mano to apan miriambo. Ruth, ng'ol mag nyithindo te kaka ng'eyo kaka daktari, contraceptives mwatiyogo gi komo nyuol mwatiyogo onge makelo ng'ol kata achiel. Ng'ol biro nikech chemicals kata infection. Contraceptives mwatiyogo mwaluongo ni hormonal ma dipo ni nyalo kelo sidani
onge yo ma ginyalo kelo go. En mani ka dipo ni miyo no o conceive to pod odhi mbele gi tiyo gi gigi, nyathi dhi wuok mathin, nyathi dhi wuok nikech hormone ma wathoro tiyo gi luongo ni progesterone. Yes, progesterone en hormone ma nature nyathi e ich to tamo tong' machua. En ka entie ko circulate to chalo gima miyo ne pek. Koro kopo ni nyathino obedo conceived to keto gicha, en mane omono nyathi cha dongo e kiwango monego bed nyathino donge. Koro nyathi mora muok mong'ol, gik moko te mwaseyudo en ni nitie chemical ni nomwonyo kata yath, dipo ni notuo to nomwonyo yath moro, dipo nitie gima nomadho machalo chemical modhi interfere gi nyathi. Koro ma yath gi chemical mora mora ma dipo nodonjo e dend miyo ni samo nyalo kelo ne nyathi moro. Mae momiyo mine te ma pek yath te mora mora nyaka Panadol kidhi ng'iewo kisomo otase cha to nyisi ni contraindicated in pregnancy. To kibiro to mi wan to wang'e ni en mane minyalo muony, en mane mok nyalo muony. To kiwango mane miyo koro nyalo muonyo yedhe mamoko. Koro mondo mi wawuo gima jopiny nyalo winjo, ok ichak nyiso ji kaka kowan kani Panadol tinyalo muonyo, aspirin to kinyalo muonyo. Idhi confuse gi. Wan wako nyisi ni kipek kike muony yath bi mondo advice. Kibiro tino kwa mi kata yath malaria, wa mi kata yath njofni. To wan ema wacho ni kike muony. Ma kata yath mo mi ni kisomo tase. Tido kondik ni kike. Koro ng'ol ok en contraceptives. Contraceptives nigi sida mamoko. Onge gima bera yath mora mora mwatiyo go nitie pek magikelo. To pek magithoro kelo mwatoro wacho kaka kachiel pills pek mokelo ni inyalo winjo ka wiyi bari matin tinyalo ng'o. Ndalo michako muonye nyalo winjo ka wiyi dwa bari matin to del dhi ng'iyo kode kae tiyudo ke idhi adhiya maber. En gi berne mang'eny to ni penja mana pek magikelo. Samo penja ka pek mag contraceptives to pacharingo ga depo, to pacharingo ga implant. Depo nigi pek mabet ng'eny to ji wacho moloyo adieri kuome. Depo kaka wacho mbele cha, depo ka miyo tiyogo chunye yae dichuo. Odhi gi dichuo nikech ok odwa koke ot. Teka. Odwane dichuo dwano oriwore gi dichuo nikech dichuo dwaro. En onge samo bo winje kodwaro. En onge appetite. Onge ko winji kodwaro. Mana chiel depo samo miyo chako tiyogo kuom mini 10 matiyo gi depo 9 ok dhi malo. Bine malo mar dwecha dhi lal. Makata kopo neno to samo bang' dwecha depo neno gima chalo ka gima dhi malo. Uketo gimiluongo ni pad cha. Ka ngolo to yudo ka onge. Koro gimarach ni remo ni in most cases jok moko ma pod technology ko yino ng'ene gin ng'agini ni chopo kuma miyo ni osetiyo kata gini dwe higni 5 kata higni 3 kata higni 4 remo mochokore cha sama wacho ni nada wuok to koro kodwa no wuok bang' dweche en odwane kaka nochokore cha higni 5 cha mar higni 5 sama odwa no wuoga dichiel to kodwa wuok dichiel ting'eno odhi tieko rembi temo miyo koro bedo gi sida. Koro nitie mine ma samoro bedo gi sida ni to technology mo ango ukonyiso wane en miyo mane madhi bedo gi sida ni. Koro ena bahati mbaya ni miyo ni en otiyo gi depo ko tiyo go higni 5 gini obiro ne miyo ni otiyo gi depo to kana oweyo ni koro otema ne konyalo nyuol to remo chako chwer. Miyo ni tiyo gi depo nowe higni 10 mogik mokalo ni mondo koro oyude nyathi onge. Masa moro ikidhi chopo kuma koro waluongo ni menopause odhi bor nikech depo koro miyo depo nigi history mok ber ahinya. Depo nitie gima ji wacho ma ok giwache maler tadieri nitie matin. Depo ko ochuogo miyo man gi cancer cells to nya cancer cells cha miyo cancer go dongo kata ema medore. Ino mana kaka manyiwa ole puodho mar cham. Puodho man gi manyiwa ineno ka oduma dhi maber to maonge manyiwa ok opogore. Koro depo kochuogo miyo to ne en gi cancer cells to nya haraka. Ma gima donego miyo ni kata bang' 10 years, within 2 years yudo ka miyo cha notho. To ji wacho ni depo kelo cancer, ok okel cancer. Makmana ka indisi. Onyayo. Miyo modhi michuo depo inyise ni be ipimo ga thundi
dwani bang' dwe ka dwe itimo kama inyisi kaka itimo. To gima daktari ni okiwachi ni wangadi kanyo daktari moisi ni onyayo mana kansa mar thuno. Kansa te. Kansa te. Reproductive kata mar dhofuko. Okay. Koro ma in go machiegni ma daktari minyalo ng'iyo kata kendi. Inyalo yudo ka thundi konchiel kiketo kiyo, thoth mine nigi kiyo. Kichiwo mirwakori tino ka thundi achiel ni malo to moro ni piny to nyocha gin e level achiel. Ino maka moro moro ni eno dodong madong matin no nigi sida. Mar ariyo kata ka podong matin kimule tinyalo yudo ka nitie iluongo ni nyarung'rung kusiluongo na nitie gimokuot maringo. Yes, nyarung'rung. Nitie gimokuot maringo to kimulo koni tiwinjo ka onge. Mano onego bed ni dhi chon tiyudo ka kikonyi. Koro mawacho ni ka miyo moro dipo negi cells mag cancer thunde kata yore mar ofuko kotiyo gi depo to depo nyayo gino wuok piyo piyo. Makene nyalo ng'ado ngimane. Nyalo ng'ado ngimane. Yeah. Ok ni nyalo to dhi ng'ado ngimane piyo. Koro momiyo depo achiel kuom achiel kuom komo nyuol ma beto ok ber ahinya nikech ok wang'eyo ni sida ni dhi biro. Depo miya dundo samo gucho matek. Ma depo achiel kuom yath maka miyo dhi tiyogo kik odhi oti kode ni kumonge blood pressure masin. Ng'ato tidhi ng'iewo gi ang'ie chemist miya depo tichwoye samoro e clinic monge kata ng'ato moro amama tiyo gi depo onego bed ni en kodoke mondo chwoye machielo after 3 months. Onego bed ni itimo examination, cervical cancer screening kata brain nitie kaka daktari dhi pimo ng'iyo to bedi pon tini inyisi gik micheko kaka nyarung'rung nyalo wuok kuondegi ne ng'ama devilo. Daktari, nitiere cases moko mosetimorega. Iyudo ni ka ng'ama miyo tiyo gi yore go mag komo nyuol to pod ochako gamo remo. Ang'o makelo ma? Nitie makelo ma. Achiel method manitiyogo. Achiel kuom method mothoro fail mabe ji oluoro daktari tiyo oluoro to class will run coil. Coil yudo ni koket ne ng'ato the first 3 months mokete ka ok nyal bedo gadieri nikech ofuko samoro temo gole. Mamine moko samoro kete to kodhi malo to remo wuok kode iyude ka en e pad. Koro samoro bedo ga dislodged. Koro coil achiel kuom method ma thoro fail. In fact almost 40% mag jok matiyo gi coil report failure. Moko coil nitie to nikech nosenyuol makoro fuko ne bet samoro mbekni koro koket coil to coil float. Koro nyodo mar mse okodino ing'en coil en gima dino physical to samoro fuko mar miyo cha bet duong' e thuolo moro nyot mse ko biro to okalo. Koro dok nyathi nyuolo to samoro en e wi nyathi ka nyathi owuok kode oko. Koro coil achiel gima tin mondo mi yud ni ng'ato conceive go en depo kod implant to nitie ma jok mose conceive go to iparo ni jok mo conceive gi depo kata implant samoro ket ne implant mo expire, samoro ket ne depo mo expire, samoro gini oketi kane se conceive ni romo gi ng'ato ibiri keto gini to kare ni se romo gi ng'ato ma nyathi oloso koro ang'a timore dong ane depo ya ifwenyo ka nyathi dweche adek ini kena ng'ati mo iponi pe koro mago failures go nitie. Pills be ng'amo ke muony pills kaka nondiki chalo ng'ama afadhali no kikoti gi pills opunjo ni pills kopo ni ni muonye pile seche mowinjore kopo wiyo nyoro nyoke muonye ifwenyo kawuono kori da muonye which will no be nyalo miyo contraceptive fail. Kamano. Nitiere wach moro mar gombo ni mondo mi ler matut ahinya. To nyaka kodhi ni mana nyithindo manyira nyanya ma pod somo. Wantie gi gima iluongo ni e-pills, emergency pills. Yes. Onego bed ni kawe di kuom higa achiel. Ok kata e-pills joma tindo misuse nikech ng'iyo kaka wasewacho methods gi ginana gi yano kanyal. Daktari wacho ni depo rach, implant rach, pills amuonyo gino pile be wiya biro wil. Koro gima yudo ni shortcut en e-pills. E-pills imuonyo maximum of once in a month, maximum once.
to be kimuonye ni this month imuonye, next month imuonye, odhi kelo confusion this monthly period. Ka imiyo mana dhi malo every 28 days. Nitie seche makoro biro mbele, nitie seche mokalo 30 days. Koro obibedo gi regular periods. Obedo regular is not very healthy. Omiyo pills itiyo go kaka iluonge ni e-pills, emergency. Obedo emergency, ok nyal bedo ni this month in emergency. Every weekend in emergency. In fact, kitiyo kode more than once in a month. Chalo ng'o kutiyo kode. Koro ere pek monyalo kelo kitiyo kode more than once in a month? The obvious thing you will conceive, nothing else. Opoka winje anything, and I'm getting kitiyo kode molo dichiel ni last weekend nitiyo kode, this weekend nitiyo kode. Thuolo ni kane tongi ni machiegni dhi conceive is very high. To gima dhi timi health wise en mana ni koro periods ni dhi bedo regular. Seche moko kalo ma 30 days okalo mi pani conceive to kare okay conceive seche moko within 2 weeks chak dhi malo. Koro ma is not very healthy for your life. Biro kamano. Koro manyiso ni nyako kata ng'ama miyo onego bed ni tiyo gi e-pills once a month. Dichiel kende edwe. Dichiel edwe. Maximum once in a month. To kaber be ahinya. Kopo ni in gi ng'ama ineno kata once in a month, dhiadhi ti gi normal contraceptives. Ti ber ni oriw microgynon. Idhi mi. In fact, studio ka wan gi dakika matin. Ng'ama dwa chako tiyo gi gigi dwaro ni bire clinic. Mwago mbaka wawach pills ber ne girach ni watieki. Penj wachak wakawa implant wawach itieki. Kopo ni ineno kasatin kata kiny ichak iduogo kisewinjo gigi te miwinjo te penjo tiwacho ni adwaro ma. Ka ing'eno wabedo dakika matin to wasewacho gigi te. Koro yudo ni ng'ato poni gi penjo to kako penj samo e studio ok yot. Koro en mana ni ng'ato ka ng'ato maneno ni yawa adwa tiyo contraceptive obiro togo mbaka ni waleng'thene method makoro yiero ni ma pills kaka joma tindo anyalo nyiso ni condom gi pills. Ng'ata mpokno dhi katedo ma neno ng'ade chuo gima pano chuno mokwongo en condom. Kapok iyiero machielo condom is one nikech condom geng'o tuo to geng'o ich. To joma pills joma nyiri koseyudo ni oyudo pills koro kodhi mako ich tuo wilgo to tuo ni kendo koro marach mogik. Koro joma tindo ng'ata mpokno dhi katedo ma pod riwore gi ng'ato ma gikwalore go kata luonge mani osiepno do kendi kapok uchopo ni ukendoru pod wach nyathi uonge go. Condoms gi method miyiero. Okay. Nijani no malo TV kumoro moro ma intiere agero ni wapuonjore ka indi malach kotenore koda wechogo eko mag komo nyuol. Winjo ka daktari olero maber ni kadipo ni idwa tiyo gi emergency pills muonye dichiel kende e dwe kik ibed gi jalno ma in weekend ka weekend in yudo ajali, in yudo accident, in idwaro emergency mondo mi iti godo. Ok en kamano. Daktari intiere wach moro maber ada chaka penji ka indi. Ibiro yudo ni nyadi ng'eny kigo mbaka mar komo nyuol. Joma mine mithor wuo godo. Ng'ama dichuo ni kar kanyo. Kamano. Ipenjo maber. Okay, so ich kema okang'eni culture marwa ni joma dichuo pachgi onge wach komo nyuol. Joma mine maparo ni ineno ngani ai kae abedo mapek sani to dhi bago na yore na kata mag somo kata mag rito ot. Joma mine gi emiyudo ka be sirikal okawo methods masomo gi king'iyo gi. Apani gina par to ka ng'eny ta deke mag dichuo. Mathoth gi ng'a dichuo ing'eni ok ne ting' cha ng'a dichuo ma ok wuon paro ok ode ting'. En raha chemo neno to kose winja na pek to kichake neno oboli kanyo. Koro momiyo system culture wa joma dichuo no ka system owe kando to mondo gini ufaulu mondo contraceptive ufaulu makonyo e ot apani ng'a dichuo nyaka bed gi minot e mesa kama magi winjre ni watim nang'o wuon nyambo no ka bet nyathini odhi chope higni 2 e kwalo bang'e nikech kaluwore gi health nyathi modhoth maber thoro bedo mangima throughout. En kata kodhi e class tino osomo maber. Nyathi manojuk chon nyathi machielo gole thuno kapok ochopo samo ningo we thuno odongo ga gi midekre kumiyanyo wani yom ka ng'ano kodhoth. En adier ni ng'amo kodhoth ng'ama gimoro notimo kodhoth bedo gi sida e ngimane bang'e kanyo. Aneno ka sa
Mama director benyisa kane nyaga wo sa sudo. Wach ni mogik marangi we godo janeno Malolo TV kotenre koda mbaka mo wuoye mar komo nyuol. Wach mogik en ni contraceptive komo nyuol kelo konyruok ne jodala, kelo konyruok ne jopiny, oduoko dhier chien nikech okwayo nyithindo ma higo rito makelo sida. Koro mondo mi wager Kenya onego access kuma nyalo yude contraceptive of your choice. Okochoni mag hospital minyaki tigo gima duong' kani be iganda ma nyathi ma nochako dhoth cha oyudo thuolo. Ka dipo ni nitie natural method moro ming'eyo kaka japiny tigo gima duong' ni wamiyo nyithindo thuolo mar dhoth, wamiyo miyo thuolo mar timo tije mamoko mondo ji onyuak tich mondo Kenya odongi. Gikanyo no janeno Malolo TV mai makela giko mar cheno nieri mar ngima mwandu odiochieng' ma kawuono ne wawuoyo kotenore koda wach nendo mar komo nyuol kata gi dho mbugu mong'e ni family planning. Ageno ni puonjori malach kotenore gi kaka onego bed ni ikomo nyuol, sama onego bed ni ikome, gigo monego bed ni timo, gigo monego bed ni rango kapok itiyo gi yo moro amora mar komo nyuol. Watudre kendo ngeso manyien sa 10 midhiambo e cheno machal kod maendi. Luonga ni Ruth Ochungo ane matayi e cheno gidi mar ngima mwandu.